Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng. Tungni nomuoche do Mbita okinyi makawuono tok ng'at bura ni Jocinta Anyango ma en min wuoyi ma jahigni 12 Kennedy Onyango ema dhi iko ringre wuode. Kennedy Onyango nonegi gi lisasi e kinde ng'anyo e gwenge mar Ongai dwe mar auchiel higani ka wuon mare manowere gi min mare nodhi e doho mondo mi omiye thuolo mar dhi iko wuode. Jang'ad buche Martha Agutu e ng'eto mare nomiyo Jocinta thuolo kowacho ni wuon Kennedy Dennis Okinyi onge gi ratiro mar iko wuode kaluwore ni nojwang'o wuoyino tok were gi Jocinta higa mar 2012. Familia mar Dennis mane ni kod ich wang' nochako yware oko mar doho, gino manomiyo obila odiro iro malungo wang' mar keyogi. From the conduct of the deceased, it is evident that he neglected his children. He deserted the deceased in his lifetime, even though he was the biological father. It will be depraved to claim him at his death. In pursuit of fairness and natural justice, I dismiss the plaintiff's claim, and I proceed to make the following orders. Number 1. The deceased body be and is hereby released to the second defendant for burial.